ni richo manyo luoro binga mar obila ni kuome nikech ogweta seche ma weche ne ng'enyde. Yes. To bende Victor, kama J10 godo. Ang'o marach ma Koome nyocha ne pokotimo ma eka no tim sani e sirikal ni ma Koome neno ni koro ler ok odwa ni mondo miene gi richo ma sirikal manyalo miyo o resign. Kapok Koome no bedo Koome ni tinyalo paro ka en jatend obila ma Nairobi kaka. Yes. Kane owacho kizungu moko maonge kotweng No mos governor ma engineer. Ma Medusa. Kane otwenyo ume dongene mane otwenyo ga ume ka en gine na chai ka en Central Police Station ka en jatend obila engineer. En mane engineer no okonye bende okonyo godo obila mano no wasewacho aparo ni second time makoro wa discuss e Koome ka inyalo paro ni kane Nairobi ka entiere ndalo kaka no rakore gi jo Azimio makane jo Nasa ndalo mane jo Nasa ndalo o en mano ne ko mako gimoro obaye donge no bam to komili gi kidi so makane yampo ne entiere be ja Central mano bayo kidi Upper Hill. Yes. Okaka kidi ko bayo to Koome kane podoko oa kae nikech gini kan chogole nyocha ne entiere ka gina ne mondo mino obika e thuolo ma entiere ni ne entiere aparo ni police training kuma ne entiere kane pok obiro kae kori penjori ni to ler mane mano ler godo makoka sirikal miene gi chilo sani iwinja chilo moko dwaro mar ariyo kantiere kama nyocha no resign cha to en chieng' mane nyithindo kodonje parliament chieng' mane nyithindo kodonje parliament mobila onego dhano kiparo ka nyathi matino obwongo ne olielo nyithindo mane ok oting'o gik moko to king'iyo tiyudo ni either no fail e yore ariyo magiko ni nyaka no dhi no failo jopiny to jatend piny bendo failo iwinja no go jatend piny to jatend piny beno timo koro jatend piny wacho ni ka nyithindo gidwa anguka na mimi to benda anguka na yeye anguka kod mondi Anguka na wewe. okay si anguki peke yangu koro gima timore ka en ni Koome ne odwaro kende gimoyudo ni to kaka je ikone mondo wawe wach ni oyue nikech okapa ni Koome ngamone gwa bud Koome ahinya en ni e Africa ka jotelo ok resign inyalo paro Kimunya no konia udrada than resign mar ariyo kanyo oseneno ni ogoja tend piny to ntiere yore ariyo mani idil kode en niya inyisi ni gwe tao nikech mare no seikore ni nyako dhi mondo jatend piny beno tem gima oberie wangi ka ok idhi tang'o matimore ni nikech ing'eyo ni Koome kaka IG chik wacho no nego bed ni kopogore gi security of Kenya to office no en independent ma jatend piny ok nyal wuok oko State House kacha no lando no riembo mawaziri cha kata doko ni no riembe kaka oriembe ni to ok onyal lando na riembe mano jomoko biro dhi e court ne o interfere gi independence mar kata doko ni independence no to ni mana the letter mar independence koro kano tamre kata ko wuok oko tinyisi ni bas dhi mbele gi tiji to koro gidhi deal kode number 1 giseng'eyo richone odhi wacho ni koro ibed prosecuted mar ariyo iyudo ke koro juniors mage koro chae jok mane buoye koro ichako nitie yo mang'eny mobiro sirikal ka dwari riembe Victor sirikal ka dwari riembe Ng'enyano kiwacho ni kata mano donjo office kata security kata jok manche gone salute mang'eny mabiro kode ne koro onge no sebeta raia mane koro rita mondo barua timang'oa mondo to gima ber maparo no nego beni timore ni ok onego dhi adala bang' ka jogi otho nyaka wabede gi accountability mar ni kane neno ka gima koro ikwalo penjo mar gomo na penju te ni koro